bange angatiek kod jachama mane yetom duku. George Mbuta. Yes. Intiere oko kacha. Iwinjo ni Raila Odinga nowacho nade. Odwa ni ODM obed kanyo. Bede e sirkal 2027 koso ubedi nyaka 2027 koso lose past 2027. Toge wacho nade oko kanyo bende. Jotelo moko osebedo ka wacho weche mopogore ma bende wacho nowacho liel ka. Nowacho romo mogik manotimo gi Jalutel na Mombasa Road. Mane romo mogik manotimo gi duond bura mar ODM. Erokamano. Mokwongo wang'e maber ni joluo nogo ngero moro ni kalang'o ok kune. And kadok chien mokwongo kada wuoyo wach mar ODM. An personally I feel the ODM samoro timo disservice some of the nominated jobagi nominate. For example, Boy Were kingyo age mar Boy Were. That boy should be left to work first before handing him that. Get completely. Because Odi Wokaichande, Yombo, and it's my prayer Mondo Yombi because it's our candidate, Mark broad based. So the mere person they call mortgage or they call ABC within 2 years, Kujakodoke Yero. I think Pocoti, Yoga Makara Moseti, Ukete, come on the cow mortgage $1 million per day per annum. Oye nyeka besa. Mara leo injo kaka tawada oyo wakinigi nomination kana mara wadwani. What team nomination moro matimu value addition to the party. What team nomination moro majogo bube nominated nyalo tax the party bondo give accountability kada bondo give bed right give the my party makes a moro. Mara de adwa wuoye wach mara ngane ne Oburu Odinga. Currently is the party leader Mar ODM. Which better prove is not the party leader, is not acting anymore. To some statement mwa choking your agreement when Raila Odinga, the later Odinga and Nigogi President Ruto, kill some of the 10-point agenda Maragi. And the jacking neo kaka negi minjure neni Raila was coming to government with this team up to 2027. Then from 2027, they had to see, is it worth still moving on with the what? With the marriage or the union. So one sani, election of team this year, election of team next year, election of 2027. To get over take, number 2, what's a Ruto precondition, all this. We will need Ruto ni, nyagi kosana gengawa, gigachagwa. To Gachagua, no work because Raila Odinga, Kikuyu left William Ruto because Raila Odinga was with William Ruto, in bed with William Ruto. To Onge Gima Nyalomono Kikuyu going back to William Ruto because Raila is no longer there anymore. They can go back and support William Ruto, but they continue with the power. Jawao bede wabolde urabola. Igniario thought your man serikal activities meeting serikal recruit G tena mag serikal for 2 years. What you require you know dogwa jodalawa kalango kune. Kirani wono onagiwa ni kalango tumrok nade okune. Sama wo kodini jaluo mane locha nyose wuok tayari manyose the broad based government. I'm telling you kanga to podi chien kana ruth giri pod paro ga ni tiere jalu moro pod gibro tugo godo chien gi kono walu koni oge nga gi bodhe godo gibro dong kedgi to on ka konagi ombo ko ingene gi chik luo migogo besa mono tie weche mag migogo kinya biro ni wacho ne jiegi ne kama go ganda ma do pili tiere ni ibe migogo mu bana gana kucho ibido mi direction ma de ko bi ti luo migogo no se yer Kenya. No ieri Kenya because this technology Raila Odinga ipo no ieri ka Kisumu e luoro mana Raila Odinga kiko yani luoro mana Raila Odinga mumi ko rabiro nyono wambo kono wani wa wuoge sele broad based government no what they kanye Raila no e waka wani broad based government hirinjo to sani pod wan gi en you work pod you go Raila Odinga moko le gi work chande give mama tie you work mare 40 days mama will give people direction mama will give direction who is Ruth after all in the first place. Koro wan ka konagi waboldre uru to wange uru wakiti ko pachwa ni okuyu nyalo duogo tiyo gi Ruto oge bo block okuyu tiyo gi Ruto kitinga mane block okuyu tiyo gi Ruto na Raila Ruto